fillet. The original name is beef fillet. So beef fillet ko parts mbili tu kuom dhiang. To gimomiyo waluonge ni mozzarella steak abiro explain ni. Koro mano koro kit chiemo midhi loso gi beef steak ni. Koro wantiere gi ring'o no steak. Kae mae mozzarella. Mae miluongo ni mozzarella steak, mozzarella cheese. Cheese ni wuok kuom dhiang' en bende. En part ma dhiang' ko iluongo ni mozzarella cheese. Kae kete gi magi spaghetti to spaghetti mowang' en part of garnishing mar chiembwa ma kawuono wadhi tedo. Wan kod butter ema wadhi tedo godo. Chiembwa mwadhi tedo kawuono. Kanyo cube. Wan gi cube for marination. Wan gi carrot, wabiro tedo glazed carrot ma wabiro keto bathe mondo mi okow chiemo ni. Wan kod rosemary for aroma mabiro keto chiemo dum mamit to part me biro bet garnishing mare. Magi ma fresh ma mupidho kendo. Magi ma fresh gik moko te mwatiyo go herbals watiyo go ma fresh poda waketo mana matin but garnishing nini herbs mwatiyo go gin ma fresh mo ai garden marwa. Kaka ma bende and thyme to ineno thyme powder to ineno thyme fresh. Koro sana wabiro dwell on thyme fresh to thyme powder benda biro nyisi kama donje thyme fresh benda biro nyisi kama donje. Gidonjo kuonde mopogore. Ma wan gi oregano. Oregano en part mar herbals. En wabiro tiyo kode kuom chiembo mwadhi tedo to kod pepper, black pepper. Moro chato chumbi to jito ng'eyo kae to mae to chak. Ma en cream. Mwadhi tiyo go e accompaniment ma biro ting'o chiembwa. Accompaniment en wabiro tiyo gi mashed potato. Mwabiro tiyo go. Aya, koro kawachako kuom steak marwa ni. First of all, kaka wang'eyo ni chiemo matinde obiro, dakteche tindo kelo condition mang'eny. Iyudo ka jomoko igi tindo, jomoko igi tuoche ma wantiere go. Koro chiemo ma wantiere go nyaka wapim chiemo. Inyalo yudo wendo moro kata ma ok cham chiemo mang'eny. Ondikne portion monego bed no chamo kod ang'owa kod daktari. Koro kobiro to biro inform ni anta dwaro the portion mar beef fillet but kata ka en mozzarella steak to kaw quantity maromo kama. Quantity monego bed ni ng'ato chamo en 250 grams. Koro 250 grams ema wabiro dhi tiyo go ka to nitie chiemo ma be nitie malo mimede godo modhi godo. Onego bed ni a human being take at least 1 kg of food. Meal mora kapo ni chamo breakfast onego bed ni nitie standard breakfast ma onego bed ni chamo. Nikech normally people ingeni ka ji odhi breakfast ji wacho ni en mukati gang'o ken kamano. Breakfast onego bed ni chako gi juices and then fruits. Though kidhi juice people wana